wiyango nikech ng'ato penjre kar kani kwarango skunde mantiere urban gi mantiere rural pogruok mantiere ka en gimoro maneno kendo manyiedhore lela computers, tablets kod digital devices mamoko bedo matek yudo kaeto bang'e mondo mi gigi oti ka in e kor gweng' kata internet miwacho ni nitiere kinde mane Liudo Walo en jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok pacho kae ne ineno ka nitiere limbe mathoth ahinya kaluwo kane yawo digital hubs mathoth ahinya akia mana neno boma mabondo chanen mano yawo gi sirkal but macha tiyo e bwo apisno mano mar senator mano masia Dr. Oburu Oginga kendo ka ido thuolo mar neno gik machalo kama gima ne yawo chiro mahero omoko yawo holo ko yawo ikure chichni mopogore opogore kata Migori ni gintiere gigi yawo to teko mar sitima bende nitiere kor gwengewa monya wacho ne diere gik matimore boma Kisumu wanya neno ka timore Seme wanya Kisumu rural machon wanya neno ka gitimore Ahero ka gitimore audo matawacho Kombewa kata yo Nyamonye ka intie Bondo bende one connected gi weche gi mag sitima manyalo miyo gigi odhi nyime ida lando weche mag computer to sikul mantiere Rarieda kuom ranyisi pok neno kata sitima mokalo machiegni e skul kanyo to skul moro Nairobi ka okanga luong nyinge nikech thoth gi kaone ok gichulo lendo kama gintiere gin gi stima kendo stima mathoth magibedo gi nyaka gi backup generator jiaro gi PM space bende nitie mag jiaro gi romo kumoro ken Cleophas genia yawo gigi gi tiyo margi opogore yawo wanyalo yawo but sustainability kanyuma we are drawing the line because kata kwa timo audit mag digital hubs mano yawgo inyalo yudo ni maybe out of 10 ariyo or achiel kende matimore nade ematiyo because of sustainability mar this particular infrastructure seche mowuoye a digital ecosystem the infrastructure mowuoye pertaining to that digital ecosystem mokwongo en stima power source of energy kwasiwuok e source of energy wan gi network coverage because nitiere kuonde ma kata inyalo dhiye to kinyal tiyo kata gi simu because yudo ka there is no connectivity at all ineno nantiere gwenge mag Siadiere moko ka juma mokalo chien kai nitiere area ma kane idhiye tinwanga ka network onge makata ka ngato go ni simu to kinyal yudi to in mteja to simeni on because there is no connectivity. Then the skills be wan gi jok mobedu trained ken jopuonj be wan gi jopuonj mobedu trained as far as digital knowledge is concerned man ginyalo dispense mano ne nyithindo nikech ibro yudo ni gigi iketogi ndio nikech kane waneno ka sirkal nodonjo ne gichako yo maber sana mar ensuring ni town ka town major towns ne bedo ga ngowa gi digital hubs to digital hubs maniloso gi ne itemngi ne gitemo keto wifi each and every major towns mondo ji gain that access but shida no bedo ni sustainability mar gini onge en gima kosebedo launched kawuono to the run 1 month to maybe the services were outsourced from a different internet service provider kapoko chule to ngado gigite chalo kaka wifi ma in ge yot ngeni itiatia kode to kochopo diche ma subscription cha rumo titimruok nade ingade onge to mondo mi ma team government boningo an gima naneno ni maybe mondo we realize the digital space mondo wabed gi digital hubs gi there should be a stronger partnership between tech industries and government makoro these services ginyalo outsource ne private entities so that they run with them because ngeni government it is not in a space of doing business but government is there mondo create enough space ineno maji nyalo timogodo ohala ji nyalo timoregi yo mag tudruok yore mag somogo nikech kingiyo weche mag somo ibro yudo ni school mantiere i Kaluo kocha e Migori County kuma aecha school moro mantiere i ward moro piny kocha ibro yudo ni school ni onge stima school ni onge kata yo madhie kende onge ineno to dwa compete gi school moro mantiere i Nairobi ka odwa compete gi school moro mantiere within Kisumu ama Mombasa manig all this infrastructure sani wowuoye e weche mag somo to wan ka gi STEM education ere gima bro inspire nyathi mondo timre nade
okaw STEM education. Owach na adhi timo science, adhi timo technology. Ere gima bro inspire go. Nikech ngene kwa uwe CBC, most people are focusing only on sports. Ni talents, sports. Even when it comes to sciences, nitire talent. Ngato nyalo come up with an innovative idea. Nikech gima all these in this digital era, atakata kwa ngiyo STEM education, we are looking at a human resource who are capable to critically think. Joma nyalo paro maleo, kendo manyalo solve problems. Because sani wan gi problems modhuro. And how do we come up with solutions? We need to be, we need to develop that problem solving skills. Emwadwaro. Te ere gima di inspire nyathi moro mane got kuro primary school kuma nasome kujocho. Mondo timre nadi, mondo okaw STEM education. Ineno gima nyalo inspire go. Ineno kaka wan gi sports ino ka pewe nitiere, ji nyalo tugo, ji nyalo gwe mpira, ji nyalo timo gik mopogore opogore. To mondo mi wa realize ma ere kaka wa inspire, to mondo wa inspire nyaka waket good infrastructure. Kuonde maonge stima ma government ofwenye, kuonde gi to poko chope grid national grid mar stima. Ere kaka wanyalo, nikech wan gi green energy, wanyalo tiyo gi solar. Ere kaka wanyalo power skunde gi kwa tiyo gi weche mag power. Nikech skunde moko biyudo kata ka nyithindo podi some ang'owa, some e kidi. Ere kaka idwa tero ne nyathi ma some e kidi iPad or tablet or computer. Mondo so odhi somo godo nadi. Koro this is a collective responsibility. To sirkal nyaka create a way mondo timre nadi, mondo ngi kaka onyalo come up and team up with tech industries mondo bridge this digital divide. Mondo wa realize, because ngeni with the current technology, with the fourth industrial revolution, we are trying to look at what is the future of jobs. Ere gigo monyalo timo sani mondo address the issues mag employment in the future. Because systems, or when we are talking about weche mag AI is taking center stage. To kuponi wa incorporate AI, ma wa embrace AI. Ere kaka the future of job is going to be.